ne ahinya nyinga Lydia Okeyo. Aton janer mapacho ka koro chiwo milombe mar daro dwaro mag apil ewi ng'eto manyo gol gi doho mamalo mano mar wito oko lemo ma jolupyote migepe mapacho ka. Attorney General Justin Muturi wacho ni ng'eto no ne ok ni kare kendo sirikal nyaka chwal ng'ur mare. Seche go jotelo dhi nyime kod golo pachgi ewi kinde mamoko seyo ng'eto mar bura makamano. Mogo kuom jotelo mane otiyo kaka jolup jotend migepe e bwo sirikal mokalo oseyo ng'eto mar burano ka giwacho ni nitiere fuok maduong' e migepe mag sirikal. Jotelo mapacho ka e pod dhi nyime kod golo chung' margi ewi bura mar wito oko lemo mag jolup jotend migepe kod doho mamalo chieng' wuok tich jumani. Jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi ma bende ne otiyo e lemo ma jalup jotend migao e bwo jatend piny machon Uhuru Kenyatta oramo nitiere dwaro maduong' mar chugo lemo ma jolup jotend migepe. Elachi yango ni migepe mag piny owacho onywando sekta mathoth chenro madak chwal kod jatend migao kod jagoro mongirore kende. Ask ourselves as a country, when we created the 22 ministries, did we look through and realize it is so huge? Because why do we waste a lot and why do we lose money? Is because you have a very huge ministry, and in this ministry, so you allocated the votes that you're given. But if you don't follow through, you find you're doing a lot on one sector, and this other sector seems to be, you have to drag it in. But is in that why weche mag Elachi osedhi lwedo kod Wilson Sosion ma en achiel kuom ji manyo doho owito oko lemo mag jolup jotend migepe. Owacho ni tiere fuok maduong' mane odong' thuolo e bede migepe mag piny owacho kaluwore kod katiba mar 2010 mane owito oko lemo mag jolup jotend migepe. And we can agree there were gaps in the constitution, of course, when the assistant ministers were removed and the public service was not invigorated to fill those particular gaps. Sosion lero ni tich maduong' mar jolup jotend migepe en chung' ne weche mag telo e kinde ma jagoro mongirore to chung' ne weche mag omenda. These positions are valid for purposes of strengthening the operations of state departments administratively. There's a big difference between the role of the cabinet secretary as the overall in charge of the ministries and a big difference of principal secretaries as accounting officers. Administration is a completely different domain. E twak margi kod Citizen TV, jotelogo okwedo weche mosebedo ka fuong'ore e pacho kae ni lemo mag jolup jotend migepe ne owit oko kod doho mamalo e higa mar 2021. Gilero ni doho ne omiyo mana piny owacho mar Jubilee thuolo mar neno ni lemo makamago ochuog kalore kod chik. And I think Mrima gave, suspending the judgment that we were already in office, all that, was giving space to government to ensure they regularize everything that he felt was done wrongly. And when you look at what the Kenya Kwanza did, it did not hurry to appoint individuals. It revisited the ruling of Justice Mrima and tried to make and endeavored actually very strongly within the confines of the law and the constitution to ensure that it was created by the Public Service Commission in a procedural manner. Bura makarach wenyo adipo kuome wacho ni chugo lemo makamago dhi miyo jopiny ting' mapek. Ang'eni kandalo mane ji campaign Ruto no odhawo sana ne Azimio ni gidwaro post emomiyo gikelo kia BBI no odhawo saidi ni jogo dwa create na post gidwaro tiye an obuoga koro sani endi ni gik moko olokore ka sirawich ni koro en modwaro tije ne ji moketo kata chiko dagi kata chiko kodagi. Joel buche adek mag doho mamalo chieng' wuok tich jumani ne owito oko lemo makamago e mano mane giwacho ne okochuoggi kaluwore kod pend chik. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.